E weche matimore alwora counties makaluo wachako kod county noero ma Kisumu kuma bende od thieth manoero mar Kisumu Medical and Education Trust kata KMET opaki ahinya kod riwruok moro ma piny Netherlands kuom tich makare ma bende gisebedo ka gitimo kuom thuolo noero maromo higni 12 mosekalo. Jata chenro maduong' e od thieth noero ma KMET Laktar Monica Ogutu kawacho kata kowuoyo to wacho ni riwruok noero ochiwo negi safe care card mar nyiso kaka gisebedo ka gitiyo e pacho ka indie yo noero makare. Omedo wacho ni sani eri koro gin kod license ma bende gibiro tiyo godo e rango kaka ute thieth mag piny owacho kanyakla kod mago eko mag ji giwegi e pacho ka indi chiwo thieth kata tiyo. Things that I know you're going to do and impact the lives of the patients in Kisumu to make the space better quality for all. Congratulations. Thank you. Iluonga ni Monica Ogutu, an director ma KMET. KMET en organization mantie kae Kisumu, wasetiyo gi counties mopogore opogore. Sani wan e counties 24. To maduong' mwatimo en watiyo kod hospitande gi clinics mantie e counties go, moloyo to counties wa makaluo magi gin counties 10. Kisumu en headquarters wa. Watiyo kod jo daktache kata nurses mondo wane ni gimiyo ji thieth maber kendo services magichiwo en moluwore kaka idwaro. Mwaluongo ni quality health care. Koro kawuono ne wantie kod partner wa mantie Netherlands. Nyocha recognize kaka watiyo maber nikech wasetiyo kod gi higni 12 kwatiyo maber kod nyaka Minister of Health ne nitie kimiyowa license makoro wanyalo timo assessment e clinics to wamiyo gi certificate ma ok warito ni nyaka Minister of Health emanobi. Moloyo te private sector nikech seche moko ji paro ni kidhi e clinic ma private to thieth duto beyo. Nitie gik moko ma waneno kaka assessors ma jatuo ok nyal neno. Koro mago mwadwa ni mondo wabed kwatimo. To moloyo sani ma Kisumu nyocha o launch healthcare product moro miluongo ni marwa insurance mi jogo ma ok nyal yudo insurance mamokogo. Wadwa ni ka gisechako yudo marwa to ka gidhi e hospital ting'eyo ni dhi thiedhi maber nikech inyalo bet gi insurance to services to ok beyo. Koro mano e maduong' mwadwa ni mondo watim. Wabro tiyo kod county health department kwawuotho kodgi e public sector kata gi private. Mano subtande mag sirikal to kod mag ji giwegi.